Odonja ne weche mag ohala ni jopith rech e yawo kata fish pond e kaunti ma Homa Bay oyudo fuong'ruok bang' piny owacho chiwo negi chiemb rech kaka yo jiwo pith rech e alwora mar nam Lolwe. Nyasi mane obagi e magawa moro e boma ma Homa Bay mane okelo kanyakla jokanyo e sekta mar pith rech e alwora mar nam Lolwe moingo jopith rech 900 ne oyudo chiemb rech mane omigi maonge chudo mora mora. Jakome board ma ochung' ne rango nengo rech kod gige lupo e pacho ka endi men Martin Ogindo nokoni mano e yo ma inyalo sir godo rowere kod mine matimo tich mar pith rech. Wabiro ka tok yango ni blue economy e kama mwandu mar piny koro dong'ie. Omiyo wamor gi jo ABDP mokelo no program ni ka mondo jowa matindo gi mine matindo bendo yud thuolo mar go ohandgi giwegi e gino no makoro sane kama mwandu mar piny nitie. Winjo ywak ma jopur mag rech ni godo ni gima goge piny kabisa en nengo matek mar chiemb rech. Adawa ka thuolo ni mondo akwa godo president mar piny Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, ni mondo manyie kaka onyalo gonwa tho e chiemb rech. Wachiwo ayanga batch mokwongo mar chiemo mag rech mane jo ABDP okelo ne jopur. Ung'eyo ni achiel kuom gik mamiyo jopur winjo matek ahinya e weche mag pith mag rech en bech chiemo man malo, bech chiemb rech. Kendo kawa ta malo chiegni 70 mare profit. After the harvest, we expect the farmers to start now investing back to the farming, fish farming. They can be able to contribute towards the buying of the inputs on leverage arrangements. Kambi mar Brookside Dairy oseyango ni gikelo chak